Mwendo mabende no kana mnaka lose sigana mano mara Millicent Adhiamba nchire kage Charles Atiang Jakom mariwruok mar Kasap kata Kiero Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Atiang kinyalo winja hamusi ni misawa chel kachil kintiere county marwa studio marwa mantiere county ma Kisumu. Erokamano Sharon Ngalo oyawre ahinya kendo kawo thuolo ni mar moso jowinjo kaachiel gi joneno mag Ramogi TV to moloyo ahinya gin ne jopur niang' man Sony, Chemelil, Moroni, Miwani kaachiel kod Nzoia to kod mago mantiere yo Kwale. Erokamano ahinya to Atiang piny owacho kokalo migawo mochung' ne weche mag pur osingo mar chulo gope nang'o menu untiere gi to gi chudo makamage? Erokamano Sharon, aparo ni kanyo PS ogolo circular mawachonwa ni mondo wadog wadwa ter nonro magwa kata wa confirm nonro magwa mana achiel kuom gima nyomiyo wan kod chich. Namba 2, ker mar Kenya ka ne wan kaka jotelo mag jopur niang' higa mokadho ka wan kod Sony Sugar no wuoyo motegno kendo mano nobiro koyudo ka committee mar agriculture mar parliament kod committee mar finance mar parliament no set the round mochoko pach jopur e weche mag leasing kaachiel gi gope duto ma sirkal noyie ni ochulo gope mag jopur, ochulo gope mag suppliers, ochulo gope mag jotich. Ma kero owachonwa ni kapok oromo Christmas to jopur duto te dhi yudo pesa magi e account. Nyaka samo wuoyo kodi ni Sharon osebedo kagima koro en ng'wech mar paka kod oyieyo makata statement manyo PS cha golo ni waneno kapod en mana temo kagima iyoyo wa kode nikech wan kaka wang'eyo auditors ne sirkal oro ne nie kambe wagi gibedo Chemelil kuom jumbe 2.5, Moroni gidhi gibede jumbe 2.5, gidhi Sony jumbe 2.5, another team ne Nzoia odhi kuno mochoko gop jopur moyudo ni Chemelil ne nitiere gowi $216,000 mar jopur, Moroni ne nigi $316,000, Nzoia ne nigi $274,000, Sony ema ne nigi gowi maduong' mane romo $800,000. Mano ne gop jopur kende kendo ker no ahidi wa mowacho ni odhi chulo pesagi kapok ochako process mar leasing. To waneno ka sani giringo gi ng'wech mar leasing to gop jopur be pok ochul. Koro mae kama to nitiere. To gimomiyo kelonwa to kendo nwaseneno cases machalo kamagi. Sama sirkal ochiko ni dwa chulo gop jopur, tidhi yudo ka database mar jopur mabedo control gi Kambi joke nie lwetgi. Gidhi giketo nyaka nying jomoko manoko kelo niang'. Kendo kiduogi chudo tidhi ichulo jomiluongo ni katelka. So mana achiel kuom midhiero mane wan godo kata chich mane wan go gi to mane wan go. To wan ni wawacho ni ker ok nyal wuondowa. Nitiere joma kero miyo tich maparo ni ok tim tijgi. Mane pacha kanieba ma jopur. Erokamano ahinya ng'ino wadhi loso